Timo maduong' malich en niya, watimo gimoro ni puonjo ji. Puonjo ji no emokuongo, gimokuongo malich nikech kinyiso ji niya, ka gino timre to gouru report. Koro nitie kaka watiyo gi jok miluongo ni NGOs mabe omako yore mag nyithindo gi. Wa coordinate kodgi kendo wan ga gi kaka chief barasa kacha ka wadhi tiyudo ka nitie ofisa mar nyithindo, samoro nitiere be NGO matie area no, watiyo gi chief be. Koro jogi teko bet together, watimo gimiluongo ni sensitization, awareness, mondo wanyis ji ni sama gimoro timre nyaka ureport. Kendo gima nyocha kata nyocha dhi piny Kisiko ni anyiso ji ni kuwinjo kata ni ka ng'ato obedo nyathi matin obedo raped, to kik wani gini iketha ka ni mondo gini kik chor mbele. Wawacho ni gini nyaka tere nyaka ka police. Koro system wan go ni watiyo gi jok miluongo ni partners, nikech kigo report to children officer bo biro to mondo wa facilitate nyathini mondo oter osiptal. Watiyo gi partners mondo wayud kaka ikawo family ni itero nyathi osiptal mondi, nikech gi issues gik mag rape en gima nyaka kuong tim ng'iye osiptal. Basto bang'e no wan gi koro team officer ni nitie jok machiwo gimiluongo ni psychosocial support. Gitimo counseling nikech kotimni kamano to ng'eni kata imbe koro nyathini ok en nyathi ma nyalo bet ni wiye koro ni kare. Koro nitie gimoro be ni watimo counseling ne families ma gigi otimre. Samoro gini ne en kata wuon nyathi emotimo to min nyathi odhi oyudo ni gino otimre. Min nyathi be samoro koro nyaka waket family ni together, sana sana jok ma oyudo chandruok ailani itimo negi psychosocial support. Alafu watiyo be gi court nikech mondo issue ma nyathi en kendo iluongo ni justice system be wa coordinate go mondo wa ensure ni nyathi ka kes ni odhi e court to kes ni kik budhi, mondo judge kata magistrate ma ng'iyo wachni otiek kes ni e yo makare. Children officer nitie report ma nyaka ondiki mitere court. Koro wa coordinate kaka sirikal mondo wa ensure ni weche mag nyithindo chakre from gima no timre ne nyathi, osiptal mitere, basto itero wachni e court, gigi tetete bedo coordinated. Watiyo together gi government offices ma handle weche mag issues ma kaka koro rape no endo o involve gik ma kata samoro ji 4 offices mag sirikal 4 mano watiyo together through coordination.